Live chenro mari mar kuku maracho di chima kawuono ni wago mbaka kod achiel kuom jawuot Luo mawacho pachgi ma onge luor nikech luor ne romo chung'ne kata mana kama omake tich. En jogi kuma kendo ratiro mar oganda molo chutho ne telo makare kaachiel kod ratiro mar oganda oketie par nero manyiwe molo chutho gik matimore Kisumu County giselose koso pok gilose ma en 2021 owacho dieri ma onge luoro kata achiel koso gin rogi kuma wacho ni sane sirikal osoyo fuko margi mokinya wacho duonde kata dichiel kendo okinya chung mondo wacho dieri elo jopiny. Migosi George Collins Owuor mar team live e kuku mar wache telo inade antie maber. Happy New Year. Happy New Year. Yena mi thuolo mokwongo mar moso oganda maneni sani mos mar higa manyien jadong. Moso duto te kendo wacho ni Happy New Year jogo maneno wayo odiochieng' ma kawuono ka koro donjo weche mag dongruok kendo weche mag twak. Ageno ni kamoro amora ma untie un maber kendo useikoru ne twak machalo kamano. Migosi George kokwa ketho sa wadhi gimiluongo ni lech maduong' e ot, elephant in the house gi dho mbogo. Weche mag muko ma Kisumu County imuko koso idaro ji keto kumachielo. Gin terms ariyo madwa bedo machiegni ok ong'e ni mane matimore jaduong' gi wang'i kaka jatelo mar oganda. Apani mokwongo tik gima dwa ni mondo jokanyanam nyaka ng'e onge ng'amo tamre ni maendeleo kik tim. Apani mane kama onego wachak go wachi. Onge ng'amo dagi ni kik watim maendeleo. To maendeleo kotim to dongruok bede iye maber kabisa kendo ng'ato ka ng'ato yudo gimotimo. Koro chenro mar wach kata thur wach en niya maendeleo mondo watim, muko mondo watim, ang'o giri monego warang. Ang'o giri ma guide wa e process machalo kama maka warango to ng'ama ywak otimre nadi onge. Omiyo gima wasebedo kwa neno maduong' ahinya en ni imuko lakini ok mi ji option kuma gidhiye. Iketho mwandu ji to kipenjo to koro idwa no goyi. Kok goyi tinyisi ni rang to kipande mari mondo idog kuma ni aye. Aparo ni magi gin careless statements ma jomo dhi school kaka moko mano yiergi ok onego bed ni nyiso ji. Onego bed ni ibede achiel to mane gima wayude chik mar constitution. Chik wa ma Kenya ma constitution ma Kenya. Wacho ni jopiny nyaka bed piny gi jotendgi magi go mbaka. Dholiech luongo ni participation. Bagi yud tajalo nyisi Harold. Kisumo ka osetel ne gi ji mang'eny. Moka duor mar wacho. Achiel kuom gin Migosi Shakil Shabir nobedo meya ma Kisumo ka. Kinde manigolo stage manidwa ger stage. Nowuoyo gi jo ohala motero gi stadium kata. Unyalo paro. Onge ng'ama nogo koko. To kane gisedhi stadium mo pim ne gi stonde gi bagi tieko ka stage norum jogi noduogo boko ohala stage kaeri. Ang'o ma koro joma sane gitemo timo ne jopiny ma giparo ni gilicha e. Migosi Olaga Luoch kobedo MP ka jowuoche kiloso ndara maka Kakamega Road. Nodhi wuoyo gi joka ma joko mani ne gi kamiketo gi mondo gitimre nade. Giuso wuoche gi kiloso ndara. Noloyo gang'o. Jopiny nyaka gima joka wang'e jotendo ma joluo nyaka ng'e ni jaluo sani osewere gi weche moko mag tije mag dhi manyo Nairobi. To ka jaluo koro appreciate no nyalo chamo luche gi lwete kata odwa tuengu kata odwa go welding onego wa appreciate gima kama. Omiyo dhier ma koro nyong'o giri chako create e Kisumo County mae gimoko nego bed ni ji yiego. Migosi George ochakore maliet ahinya. Ang' notera penjo moro ni to uloso gi chuny moro maneno ni late moro. En late e loja piny kose en late e sirikal poko somo pachu kata poko loso kodu kaka riwruok mochung' kar kendgi. Harold nyochi neno mama manyocho manjugu kitere wax yard. In kipimo gino maber gino berni. Mae mama ma uso njugu moko uso ng'wen. Harold ng'wen irito mna mondo kutho chwe mondo ka Nyasaye yiete yude iting'e ibi use town ka. Kore mako mama ni itere wax yard. In kineno mano kapok wadhi kata mabor. Iparo ni mane kako nego beni jotelo tiyo. Badera angeni ng'ato grupo onye ni samoro ng'at mamuk ni eri kata ng'at mogol ni eri. No nyise ni wuok kar ka eri to tamore mondo miki ko wuogi. Maseche moko inyalo achino maki wich teko mari. Dho okalose logi mane propaganda nyalo bedi no timo. Mane mi propaganda mitiyo go e city ma Kisumo ma kawuono. Chik mar Kenya ok wach ni wuok ka bang 12 minutes. Chik mar Kenya wacho ni kaw jogi bed go piny. Gigi ok ni Kisumo kae magi timre, gigi timre nyaka Nairobi, gigi timre nyaka Mombasa. Kwani wan gi jotelo machal nade? Wan gi jotelo man gi ich lit gi jopiny ni jopiny sane ne gi pesa gi, ok kwagi. Mani kuma problem ti. Because Collins en ni jotelo neno ni japiny osebedo independent magi manyadwaro kuom gi onge koso gineno ni gin gi time frame moro manyaka gigere gigi eki koso gineno ni japiny ni kamarach koro abiro kawo lopa dwaro makato kami notice koda mi notice. Harold
weche mag gedo nitie gimiluongo ni dignity. Yes. Kirango matindo apar gi dho kisungu luongo ni article 10 mar the constitution. Wuoye wach ma iluongo ni accountability. Yes. Respect of human rights. Mago gik mantie chik. Kendo mane momiyo onge jatelo mayier bedo governor, jopiny ema wuok to dhi to gone ombo. En gi power mitime lo jomoko. Iwinjo gini maber? Yes. Wach matimre kaluo ka sani en wach manyaka wago e mbaka makata jomoko yie makata jomoko dagi. To gimomiyo ma timore nitie joma wan go e Kisumu ka mani gimiluongo ni old order. Yes. Gi believe e chike mane nitie chon. Chike mane nyanyasa go jopiny. Chike go sani ok nyal tiyo. To wan gima wawacho kendo kaka na chako manyien kendo abiro nuoyo. Onge ng'ama otamore ni kik wabed gi dongruok. Dongruok watime yo moro maler ma japiny ok complain. Tadieri nitie japiny moro ma be saboro winjo ne tin. Ok wanyal tamre ka. Mano bentie. To ka en adieri ni dwa kelo na maendeleo maber. Tinge maber no kinyal ndika e county government nikech tije go be onge. Ta yie go thep. Ang'o ma moni nyisa kama dhi go e thep mondo itim gimi dwa timo. George, nitiere joma wacho ni jogi kuma jomose golo helnegi Kisumu kaeri gin jomose mikone moko mondo mi gibedi mana jok manogol Kibuye sana joma jo Charan ema poko de kamoro joma nogol Somalia base Kibuye ema bende poko de kamoro joma nogol but stage kae no semi alternative place mondo mi gidhiye en ni kuma nentiere chande ema nogol gi marach du koso kumutergi ema kutergi kuma ber joma wacho kamano go penji rito joranda to gitero kanyo. Yes. Joranda kanyo. Ingini nitiere seche moko nego bedni watugo gi ngima jopiny. Simply because jomoko excited ni nyocho yier gi e cham. Iwuotho gi president kobiro ka. That is non issue. An governor ma Kisumu ok pidha, city manager ok pidha, ang'ama tiyo matek every single day mondo mi aket chiemo ang'o e mesana. Omiyo kok wanyal respect gigo ma jopiny timo to apenji adoro ni chieng' moro kotimo interview ni to kare wadhi wa kuma ne gitere jogo no wadhi watim interview no kanyo nikech jopiny be koro nego bed ni neno gima timre onge gima wa defend ka to mane momiyo sika wacho ga pile ni meeting bila ni adoro ni kiluonga tikelo nyongo ka to wayalo to jopiny neno mondo wachi obed ma record ni na manyo migosi Balawanga mondo mino bed kodi kata kamano no wacho ni gidi jana moko amon record manyalo wacho kamiyo kamera ne ter nasema nyo telo ma Kisumu county mondo mi obi e kumaro wach to pogi chopo to ka giwuoyo maber kamano nyakalondo na giye mane gibedi ka giwuoyo maber oko kanyo ang'o ma mondo gibire odiechieng' alanga kama mondo giwach kuonde ma gitere jogi nikech bro bedo marach kaka ofuolo ni nabiro riamo ka a create unnecessary emotions. Harold wadhi marach tadwa nyisi awinjo ga ni nyongo en ja economist adwa nyisi ni economy ma Kisumu ka bedo rand gi jok miluongo ni johanda swekra mano gima dwa nyisi mo kadwa pa ngama piny man piny ka ni mara economy ma Kisumu ka kopo ni professor en ja economy ma ja planning to mano gima onego bed no kete wiye kendo ng'eyo. Harold adwa nyisi mo kapandi ni the level of business mwaga piny Kisumu ka sani bro ka waigni between 30 to 40 mondo dog kuma nja intie 30 to 40 years mondo wadoge kuma nja wasechope ang'o momiyo wacho kama in terms of economy koso chak dog no kamido gigede in terms of economy in terms of resources manyo donjo ka we ami ranyisi ng'ato wuok dala wa Migori county to biro golo pesa commercial bank kacha to yudo mama moro ma uso kalam onyo kalam adoni winji gini maber kabisa ma gimo miyo jok moko modak e gorofa to idho ndege yok nyal understand gik mwuoyi kose gidene kose nyiew kalam kacha to chako dhi matin to yudo mama moro ka uso juice mbele kacha to madho juice manyiso ni pesa ngani mogoli account cha pesa ni dong nwa dala ka circulation mar pesa ne ringe e town kairi to ka pod temo ka gima pod kich moro dwa kae to idho pikipiki oringo dhi chamo ang'owa odhi chamo rech kanye dho nam manyiso ni japen cha botimre nade o empower ngani kano golo siling 10,000 tan ka dieri ni siling 3,000 kotimre nade kochako rank koni to neno shati moro ka ng'ato ng'aw kacha koro gima wang'o iya mogik e wach ni te igolo ji ni okidwar kibanda e town to in ikelo container mari adadi wach mar container ni eri ng'ato bro wacho bende George manyalo pogore kodi e paro ni ng'ani ogolo siling 10,000 to nyise ni openjo ni to Kisumu kaeri anyalo chamo lunch kanye Kisumu kaeri anyalo nyiewo kalam kanye tingise ni lunch kidwa chamo dhi yo airport mwalo kira dhi nyiewo kalam dhi malo kata mana yo ko beti bank onieri kidwaro mondo mi gari otingi dhi stage kata mana malo yo molem that order donge nyalo bedo ng'ani pod dhi yudo pesa ni pod dhi Kisumu ka value for money is very important in economy ang'o momiyo ada wuok kana dhi airport chamo rech pesa di matiyo go kadhi kucho
the same way Nairobi jaduong kapo nono ne in ng'ama tiyo gi winyo kata mana samoro jo tiyo gi winyo kichopo airport ok kichopo ga ne teyudo ka maembe ni kanyo Migosi George. Yes. Nyaka dhi manye mana kamoro. Ok dhi manye kamoro. Ikuongi ng'e alwora mar kama idhiye. Yes. Iwinja. Yes. Adwa miki another good example. Mana mar Kalam ni podi. There is no way mabro nyiewo wuok ka awuok e dho bank kacha cha tadhi nyiewo kalam mole. Nikech expense mai. Mokwongo fare madwa tiyo kata kan gi mtoka petrol madwa tiyo go kadhi kuro en pesa di. Yes. Abro nuoyo ni Harold. Ng'ama pingo maendeleo onge. Walu taratibu maler mondo mi wakel maendeleo e dala waka. Mamira nyisi kuom jotelo ariyo mosetiye town ka wuotho ko ka mondo and koro gik manyaka wawache dieri. Wadhi stage wapenjo stage ni be en adieri ni ndalo mane Shakil Meya no sompachu mu winjoru. I am one of the beneficiaries ndalo ko na use stage ga. Yes. Madhi motero ne waduongo piny kacha ni ting badi malo mua uso mabases benene piny kacha maching mane ka orumo ochako kawa wadoke sport manyocha wantiecha. Lweny mar kedo ne jogi e kin gima utimo mana gie sani usengage sirikal ma Kisumu koso ubende iwacho ni nitiere riwruoge moko mosekawo mosofuko mar county uchama soye county koso Burundi independent. Hold that thought live e chenro mari mar kuku mar wach Migosi George Collins Owuor owacho pachi maonge luoro. Owacho ni Haron ochopo sa manyaka wawach adiri. Mane momiyo Dedan Kimathi no owacho ni ok abedak ewi chonga taburo chung mondo mi aked ne ratiro. I bet I die on my knees 5 feet fighting for the right thing than to live on my knees because of fear. Nyinga en Haron Otieno. Machigi tilo Mario mar chendo mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno live chendo ni eri Migosi George Collins Owuor. Wago mbaka wechege mag muko mag Kisumu County. Adiri mowacho en ni Haron ok ne okwadwa ni dongruok mondo mitime nikech jolube nogo ngero ni kata sama nyathi inyuolo late nyaka bedie to mano ok nyisi ni gimitimo nero en gima rach makik ochako dog watime kendo kata kamano giwacho adiri giseloso kod japiny koso podi. Migosi George nitiere gima jomoko wacho ni moko kuomu oling thi moko kuomu loso nikech okomiu pesa moko kuomu loso to okuloso lo japiny pok udhir japiny. Adiri mar wacho ni kanye moko kuomu osechama soya e county koso podi. Well, tich mwineno watiyo mar activism ni Harold en tich ma anyalo wacho ni en tij luong. To ng'ato ka ng'ato ong'e gimomiyo otimre nade odonjo tich machalo kama. Mana kaka joinjili be ng'eny. Nitiere joinjili ma jo believe ni magite jo injili makare to nitiere moko ma bende Yesu nowacho ni false prophet. Koro mano to mana kind ng'ato gi ng'ama otimre nade gi ng'ama otiyo gi kako tiyo. Lakini an gima ng'eyo ni tijni okatiye ni ng'ato chula. To tijni atiye ni kaparo kuma bende na ae. Ami ranyisi mara kuma na ae gi kuma ntie sani. Wan wadhi school nikech mtumba betemruok nade. Miuso ni mabende wauso. Koro samoro maybe opportunity ma ng'ato nigo. Emomiyo poda wacho ni gima nyaka serikal tim maduong' kabisa en ni appreciate ng'at mosa decide ni odwa go thip cha nikech mano skilled labor. To gima mako dhoga Harold ni ka warango fourth schedule mar the Constitution of Kenya, one of the things ma county government onego bed ni timo en appreciate skilled labor. Bemo miyo sani wan get effects. Bemo miyo sani nitiere ng'ama ichulo mshahara e county government. County Exactly. To koro kese miyo ng'ato somo machalo kama makoro oseng'eyo kama onego dhiye modhi okawo loan mochako yawo kamoro. To Harold adwa nyisi gimoro achiel. Sani ok dichak wang'o oduma e ndara ka county government kia. The time maniso ni ya mondo mina kawo stall bakete dho ndara gini nobedo approved. To ng'ato bende nyalo wacho ni mano samoro sirikal mano kalo chien ema samoro ne okolo chike man ka nikech mano gimo osebedo kwa penjo itamo mimuko ng'ani ere to sirikal ne choko kuom usuru nyaka ukinyi mani biro muke ni ere the same person pod nitiere kae nikech pok retire en tiwe nango ok kawuono bende abala wanga gi nyongo land no ani joma nyum o approve illegal structures ka gibe koro watweyogi. One is a point baba. Nitiere seche moko ma jomoko bende wacho ni to un wegi kaka joma kena tero mar oganda be usedhi mau loso kod japiny chande wacho ni oyo ne unyiso gi magi ma ging'eyo gen enlightened maka chopo sama koro ng'ato biro mondo mi muka moro to koni
otasi eri wandikre kod piny ne ok ikawo pacha koso podi kosunu biro mana seche ma osemuki dhano ywak mondo mi ka winj duondu. Harold, Kisumu County nyocho timo gimoro maber mabende nyaka point. Yes. Kisumu County nyocho create gimoro ni village administrator. Yes. Ng'atno matudore gi jopiny at that local level. Governor Nyong'o land no ania kapok nochako muko Kisumu. Nikech okwongo ndiko jogi tich kapok ochako muko. Bende do lose galamoro jogi bende ne lose galamoro gi jopiny. Ni joweti wadwa timo expansion. To magi gik matimore. Moyudo pacho kuom jogi nikech en gi officers from the village, yes, from the ward, from the sub county gi yore tete monyalo yudo go information. Wabinjire kanyo. Yes. Koro no create village administration units ya mondo timang. Nikech to the best of my knowledge, yes, no nego bedne jogi dhi piny kacha to nyiso jo Kisumu ni jo Kisumu dwa kelo dongruok. To magi achiel kuom ariyo adek monego bedne watimre nade? Walook into critically. Omiyo golura ne pacho, yes, mondo warang a framework. Tadwaro nuoyo ni gimoro kanyo. Muko matimre sane ni part of projects mitimo gi obedo supported gi World Bank. Obedo supported gi the French government. To jogi nigi gima kisungu luongo ni action plan, gi compensation plan. Niki golungani ka to magi era yore manyaki timri nade nyaki lu to kanyo en gi duka mae kiwango monego bedni compensate go. Adwaro ni mondo iluong these two officers ka mondo giler ne jopiny gi goal list mag jok magi compensate gibedo go e meeting action plan margi to gitimo gi nade, otherwise jidi koro dok ywagre. Yes, didi bedi mago timre gi madi kone ka ngato ywaga. And we know nikech wasewuoyo nyaka gi World Bank ma wang'eyo projects magi support, wasewuoyo nyaka gi the French embassy, yes, including ndara mine no kani bisewinjo ka ngato complain ndara mabut studio ni tiende ni ji nobet piny mogo mbaka ma ji uwinji jogi dak complain awinji. Bottom line jaduong nitiere jandiko miluongo ni Bertolt Brecht kane ndiko yes, the Caucasian Chalk Circle seche ma governor nosebedo overthrown kendo koko ne nitiere chiro, nowacho ni ochopo sa mondo mi kik wang'e ywak manitiere to wagouru mbaka kaka piny nyalo sulo mbele. Be solutions nitiere? Solution nitie. Which teko moro ma governor nigo gi city manager cha opunguza. Ong'eni jok owetiyo ji otigi ji. And that is the solution. Wabed piny to wago mbaka. Yes. Onge gimo sekethore. Be momiya gomba niya kelna ng'ata chielo bed kacha to wabed kata ba bigi faenda to bigi mare mondo jopiny othegwa. Twak majumo manyien asingo ni nyaka bedi kod sirikal ma konieri, yes, kachiel kod jogo natero bathe konieri mondo mi watem yudo ka to wiya bed wawil gi ng'at moro ka. Yes. Jomo nyiewo gi sirikal ma Kisumu, yes, en county assembly. Nikech jogi e jomo nego bed ni loso chik, e jomo nego bed ni represent. By the way, nigi speaker ka iri nyoro migosi. Speaker is an excited person. Nigi speaker ka iri nyoro. And then unyisi na ngoe wacha no wacho, speaker no wacho. Nigi change mana tact matimo oversight. Gigo mbaka to gipenjo ni Joji koso na gika tabacho ni akoso ni kairi walos muno chopo ya chia. Tok nigi gidhi kanda chia. Speaker owero dhi Naivasha. Bado tawacho baka to bed ka. In fact, banka na gisa Naivasha ukima gibire buko gi. Koro na gedego mage tactics. Harold, we interfere, yes, in lives magiji. Ni wadwa excite a few people in Kisumu ka who do not know where we have come from. Sani koro nyo wa support mama Manyogi Manjukucha. Speaker wacha ngwe mama Manyogi Manjukucha. Okay, as to unkara solution maru en mane. Simple. Regi gombaka. Ponon penyo wacho dagi gombaka. Udhika okang mane. Number one, mondo bi ukonja piny masa moro. As we speak wasendiko na World Bank. Yes. Ni wadwaro a comprehensive report. Mondo wang'e ni pesa di mane gimiyo Kisumu County government, yes, gi compensate ng'awa pesa di, yes, kanya. They will have is in terms of auditing, but in terms of japiny mano gold mane usunjugo mi ywak chande. Erika kodhi ratiro mare. Ingeni there are so many ways. Yes. Might yogo. Yes. And then different people using different approaches. Yes. Ngato kaka ana believe on dialogue to be the rule of law. Yes. Kanya kama tekra na nitie. Ema nyalo lowo tatimra nade? Adhiye. Nitiere ng'at ma feel ni en chiko miera tiro mar dhi andamana. Yes. Bana kaka wa andamana ga kuwuondo wani kuchwa okwacha. To wadhi to wa andamana. Jogo be nitie. Yes. Nitiere jomoko ma bende tingo bag gi kaka nyusa rang nyisgi ni girang to ka idigi mondo gidok kuma ncha gi yae. Be dhi kamano. Koro different people nigi different ways. To gimomiyo awacho ni kama, yes, kidhi e county assembly ma Kisumu, yes, ibro yudo ni nitiere committee mar trade and business. Committee specifically marango welfare mar jo ohala ma Kisumu ka nitie. Ikuri maromo gi jo trade ge. Bring them. In fact, kelna kata mana director mar trade Bovin Sochieng Obika. Mondo wago mbaka ni mondo ji obed thuolo mondo kik wabed gi weche mang'eny. Yes. Mondo wang'e ni to bwana roadmap muloso go gini en kanye. In fact, this is the time inyalo kelo deputy governor ma Kisumu. An ng'ata keni wuoyo ga kanye to wacho ga weche mage. Omiwa plan samoro Professor Dech gi kage kacha. En gi deputy ne.
So that kik in bed one sided ni jo biro ka kende. Wadwa ni wuo gi jopiny as stakeholders mondo wayud solution. Because George nitiere dayo maneni sani. Nitiere kwaro maneni sani eri. Nitiere kijana maneni sani ma gima kizungu dongo ni hustle bare. Yes. No kethe kod Kisumu County pode negi ywak ni county okadho ratiro mara. Bende nitiere geno ni ratiro mar chiemo no yudi. Iwinjo Harold, ratich ng'ato mondo yude yo makare depend gi discipline mar jatelo. Adwa ni winja kanyo maber. Maonge other avenues kopogre koda gi discipline mar jatelo. Discipline mar jatelo nyaka bed number D. Number achiel. Yes. Nyaki appreciate ne japengni en gi family ne morito. Yes. Japengni dwa relocate ka. O correct, odhi kanye. An mana interest na. Odhi yudo wateja kanye mutero kotero kanye. Wabinjire kanye. Yes. Jakinyozi ni igolo ka. Odhi kanye modhi yude jomolielo. Mana mbaka madwa nwago gi jogi. Temo mi akwayo ni miya jo serikal go ka gibinwa gi action plan. Kaka negi plan ni jokinyozi bro dhi kuma kama. Sani nitie wach moro matimre ka Harold madwa nung'e kabisa. Sasa ya jatelo ma Kisumu wuoye to ni chiro more gero kacha mar ji 10,000 bro timre nade? Bwana, we are talking about over 50,000 people. Jomono dar Kisumu kae. We are talking about ji over 50,000 mo ketho halagi. Ok ji 10,000 magi wacho. Unigi data? We have the data. And we want them also, and my challenge, Mamiyo County government, including the city manager, Chiemu Biroka, obinwa gi list mag jok magi dhi allocate stalls. Nikech it means, ni mondo nuwago lito, nuwago i picha to wakao contacts gi, to wanyisi gi ohala midhi timo, gikumwa dhi timre nade. Kae na dieri ni gigi kiwa ne mwakelo tabu. Bring them. Nis wane jok mane gole ginene kachi luongo nade piny kuchocho gin jomage so that we see kaka timo directors maga no kanyisa ni sacha orumo bak ne ngi baka mokuro tiek dichiel nyaka wachako daw watime kendo chieng machielo penju mada penji bigosi George Collins enito maandamano mochan mondo mitim Kisumu kae tarik 15 men mana oruye neri bende nyalo nyago law mora mora to bende maandamano why ingeni Harold chiko yele jo Kenya japiny mondo tim maandamano to ingeni maandamano ok ochuno ni ng'at manyaka pangi jomoko nya bedo kamoro to feel ni gimoro timre ang'o marach koro enene ni kaka wan understand maandamano waparo ni nena wango tile ng'anyo mamuol nyalo bedo ni wang'anyo wabeta beta kamoro to wakwe wiwa koro kwatimre nade koro ok ochuno ni ng'ato ema nyaka wuogi madhi bapang jomoko kore ka jogo timre nade andamana kuom ranyisi ana wuon aonga gi problem gi county government ka duore gi tich matiyo wabinjire kanyo bro bedo marach ka bukra na donje wach matimre nade but gimomiyo wuoyo weche mawuoye kawuono gi en ni kech tich motiyo mar human rights jogi kelo nwa complaints gi to wamanyo amicable way mwanyalo romogo ma agoero kamano kuom yudo thuolo mar luonga ka tiwinjo ka sika medo ni ya okikel na jo serikal gi mondo wawuo mondo jo piny ung'e mane duongo moromo nyaka sakel gi jejo koro intie tok ng'anyo ni kosingi tok ng'anyo ni peaceful demonstration en gima support 100%. Ma ina chiel kuom joma ne ng'anyo niri. Ana wuon ang'anyo kaka wawuoyo sani. An nyocha chako kata kamar gino pok gilando. Yes or no, ine ng'anyo tarik 15 kosionge. Ng'anyo ma tarik 15 ok ang'eyo wachne maber but I'll find out. To ka yudo ni en peaceful maandamano, I will be in it. Live chendo mari mar kuku maro chako dogo time kendo migosi George Collins Owuor aonge gi sababu mora mora maditama chak dogo lugi kendo joma manyien mondo mi bikairi gima singo ni en mondo mi obed ka to serikal bendo bedo kairi bena singo ni chendo mari mar kuku maro wacha koro chona ni nyaka wuogoko mondo mi adhi kuma jo piny ni tiro bro biro iri mama mboga manomuki bro biro iri jaboda bro iri jaranda jajua kali ja tep mondo mi awinjiro chik no lu tango mi nyalo tim mondo mi ratiro mar oganda oyudre wan jokena tero mar oganda kata kamano wan od fwambo moyie kendo mapod ogeno ni adieri maduk pod nyalo wach ne japiny nyinga en Haron Otieno wach moka penji king'iyo kamera ntiere jaduong 30 seconds adwa mana kod jopiny ero kamano kendo abro medo nyisou ni kauru jotendu ket accountable to ahinya weuru mako sipi county assemblies gi jogi serikal osesoe mfuku mawigi owil gi tich monego bed ni gitiyo japiny man oko kanyo kopone dwa ng'anyo ng'any mamuol maonge mwandu mar ng'ata mitimre nade mitimo adwa kwayo jogo mabende dwa ng'anyo ni luuru the due process notify the police make sure ni ungi security mondo mi kik ng'ato take advantage of ng'anyo uno ni dwa timo go gimoro bedo gutino maber nyinga en Haron Otieno